issue of mapping, and when it comes, it will be discussed. Jod bura ma Embakasi East Babu Owino koro kwayo oganda Luo modak Nairobi mondo bi osire lwedo e dwaro mare mar bedo gavana e yiero ma higa 2027. Babu wacho ni oikore mar kawo telo kaka gavana ma Nairobi kendo neno ni okelo lokruok makare kendo telo mar dewo oganda joluo e yo mowinjore. Jod bura no wacho magi e seche mano bago romo gi jodong Luo ma Nairobi ma bende oramo ni en ema nyaka bisire e yiero mar 2027 e lemo mar gavana. Babu mano sidhi gi jodong Luo go ohum e wigi momiyo kinde duto jotelo mamoko sebedo kachwalo siasa mamiene kod chilo. We are saying we must ensure we deliver home. To Babu be ok nyal tiyo kende koso? Onyalo tiyo kende? Obo dwaro ng'ato manyalo chung'ne in parliament. Jaluo ok nyal bedo ni onagi donjo kumoro to lura tindi. Lura to ng'ama nigi confidence kabisa to riek bende riek. Wich kuot ni adhi golo nugo. Tachako gi City Hall ka mata se yombo. Mwantie godo sani tase yombo. Wachakuru chako pango 2032. Lweny magore san in succession politics mar Raila Amolo Odinga. Wawe kuondre e weche mang'eny. Donge kamano. Succession politics kila ng'ato neno no romo maber ndi. Competition en healthy. But kik wakete deep midwa tieko godo nyathiu to in mapodi dhi ike. Kalore koda yiero no ma higa 2027 eni geno nitiere ni yiero ma higa manyien biro bedo koda chike matayo kwano omenda ma josiasa tiyo godo e campaigns magi. Kawuono ne en odiechieng' mogik ma duol matayo yiero pacho ka IBC kawo pacho ganda ewi kaka ibiro ga omenda ma josiasa tiyo godo e campaigns mondo ket campaigns ma pacho ka obed mana tiro kendo maketo ji duto marom. Simfos Okinda ni kod